kura ne gin jok matin kabisa mantie kata yawa bunge moko mane waparo kaka jopiny ne dhi bedo kod gi jopiny gidhi ungane gi jopiny mondo mi kane pok odhi e third reading makoro odhiye ni to mondo mi ne ging'iye matut. Niyudo ka the government side no oingo jok mane pingo koni, koro wang'iyo gi kawuono ni to koro ma okete clause ka clause ni gidhi support koso gidhi mondo gidhi ngiso jo finance treasury ni mondo gidog ng'iya ne bill ni, especially clauses ma asan wachariyo kuom gi moko en kaka mag housing mabosekelo housing levy mabosekelo ywagruok maduong' ahinya. Yeah. Bende kamachielo kanyo kapok wuok iri kanyo Steven Osedo, nitie thuolo moro ma oganda nyalo bedo kacha ni yudo odiochieng' ma kawuono. En ang'o omiyo imake e thuolo moro malach ahinya mano ka gintiere kar kanyo odiochieng' ma kawuono kidhi some tielo mar adek, ma bende ka irango odiochieng' ma kawuono e order paper mano mar od bura odiochieng' ma kawuono mano namba 13 ma bende dhi bedo kanyo ka koro itwake chenro ma otwake odiochieng' ma kawuono mano mar finance bill.